lokruok mora mora moseneno. Mano parona nikech anyalo parona nitiere ng'ikruok kata mana to nawach ni kwayo apar mar mondo mi ne loke paro mar chik mar omenda makama aboro nawuok e kweth mano ma kwedo piny owacho mana Azimio kariyo nawuok e kweth machielo. To kata kamano lokruoge makamago bende nokwaneno. Mana kanyalo winjo pach jopiny. Kaka jopiny wacho noendo king'iyo to ng'eny neno mana kaka piny kaka ngima dhi bedo matek. Mano en adiera makende mana kaka sewacho chien kacha chande. To king'iyo japiny machielo mowacho ne giparo ni jood bura nyalo neno negi oruma, jood bura nyalo winjo kwayogi kaka wach mafuta kaendi. To kendo be mana kaka awacho chien kacha, ambe pacha ne paro kamano ni kaluwore gi the ripple effect, kaluwore gi the impact mar kimedo osuru e kar mafuta kaendi. Nyo waparo ni en gima gidhi ng'iyo matut kabisa. Ka ging'iye to kendo ging'iyo ni to sectors mage modhi affect. Koro en adiera makende mana kaka ineno jopiny bonene noendo. Kama koro chopo ni koro chalo ka gima jopiny odong' kendgi. Jopiny ni kendgi. Koro manyiso ni shida magin godo ka nyopo ni geno gi tetete ni kuom jood bura gi. Koro mano endo wanene obedo kacha cha obedo ahanga ni jood bura gi ok ni kodgi. Erokamano ahinya nikech kata mana e kinde mosekalo bende waseneno kata mana jatend piny Kenya, jalup jatend piny Kenya kanyakla kod jotelo mamoko mawuok e kweth mar Kenya Kwanza ma bende osebedo kata mana ka jiwo jood bura mar mondo mi okadh paro mar chik makamano. Okiny ma kawuono mole na chaki nitiere gwenge mag Naivasha keni bende isesomo gazeti mar The Standard. Thor wach ma bende ne gichiwo pek en Ruto voting machine. Dibed ni jood bura gi ichika chika nikech odiochieng' manyoro kuom ranyisi wang'eni ne gikadhe Klaus ka Klaus mano paro ka paro mar omenda kata mana paro mar chik mar omenda mar medo osuru kawuok atamalo 8 nyaka 16 mar modhi. Kwan mag jood bura 184 noluto ombulu mar mondo mi kadh paro mar chik makamano. Kamano